Oimore nyakora Ramogi kamoro maintiere machiegni e weche manyien mag ang'ich welo kabende koro jatend piny William Ruto kawuono golo twak mare ayanga e nyim od bura. Kabende jatend piny opako sirikal mar Kenya Kwanza nyaka ne donje tich kuom tiyo tich maber. Ahinya Ruto opako chenro magiketo e yore mag pur ma owacho ni biro kelo lokruok kendo gero chumi ma pacho ka. E kinde ma gitimore jopiny moko pod yuago pek mar ngima kabende jopuonjre mbalariany yuak ni nengo ngima oidho matamre gi nono. E kinde ma gibende timore jatend kweth mar Azimio Raila Odinga to koro nyiero moko kuom jopiny mane wacho ni ng'anyo mane ibago kod Azimio ne ketho negi ohala kowacho ni sani osuru ema bende koro ketho negi ohala ka ento onge mana wach mak mana ni oketo wang'e. Nyakora mogo weche mathoth dhi nyime kabende koro doho chungo wach mar ng'ado kata medo omenda michule moko kuom obok mochuno kamoting'o pande kabende koro en bura mibiro winji tarik 27 mar dweni. Wang'e ane weche ma bende wamiyo pek. One of the most salient interventions in addressing the high cost of living is the strategy to support agricultural production throughout the sector. Jatend piny William Ruto mako chung ni ochumi mar Kenya ochomo kama ber to ahinya kalure gi okenge ma sirikal oketo e sekta mar pur. The more mwaparo ngima onego bed mayot, the more ma president wamedo ngima ma. Onge kaka inyagolo gimoro 100 to dhi 2,000. Jopiny golo pachgi kado bedo chungo chik manyocha pie oboke mar sirikal mayango medruok mar ariye nengo bok ma ochuno kaka opande kod mamoko. Hatutakubali kutumiwa na watu wengine ambao tayari wameshiba, wamekula wameshiba. Kazi yao hawezi tupea kazi. Ineno jomoko muliere kodi jomoko. Mage mapodi chendo. Romo mar UDA Migori mane obagi ne puonjo jokanyo ne obedo gi ng'ikruok bang' kweth moro monjo romono. Machiegni kora Ramogi tudri kodawa e namba mar 336 yudwa bende e mbui mag oganda kamoting'o Facebook wantie achiel kachiel e YouTube Ramogi TV bende yudwa kanyo X kata Twitter kachiel kod Instagram. Mano Ramogi TV nyinga Simfrozo Kinda jaloko marwa en Belinda Adhiambo. Wachako kod twak ma jatend piny William Ruto mabende nochiwo e nyim od bura mamalo kawuono ka jatend piny koro pako piny owacho mare kuom goyo okang' e bwo lwasi matek kendo keto Kenya kama ber mar dongruok. E twak mare e nyim od bura kawuono Ruto pedho chenro mag dongruok ma owacho ni sirikal mare oseketo e tim e bwo higa achiel e apisi. Ogoyo bende chenro mar miyo jopur mbolea e nengo mogonyore kaka yo mar neno ni piny Kenya ogoyo riti ne ngaji. This afternoon for the state. E twak mare mokwongo e nyim od bura mamalo kod mar Senate, jatend piny Dr. William Ruto opako piny owacho mare kuom goyo okang' mar ariyo e weche mag dongruok e bwo lwasi matek. E twak mare mane okawo sa achiel, Ruto opedho chenro mag dongruok ma sirikal mare oseketo e tim e bwo higa achiel mokalo. It has been my manifest intention to live up to all the commitments set out in the plan, and despite enormous challenges and tremendous difficulties, we have made encouraging progress in a positive direction. Ruto ogoyo debe ne chenro mare mar miyo jopur mbolea e nengo mogonyore kaka yo maneno ni piny Kenya ogoyo riti ne ngaji e higni mabiro. Jatend piny osungo chenro makamano ma owacho ni osemiyo jo Kenya thuolo mar keto kuon e mesa e nengo ma oyweyo. Of these interventions, today, a 2-kilogram packet of maize flour is selling at a low of 145 and a high of 175, depending on the brand you buy, down from 250 shillings a few months ago. The famous Gorogoro of maize is selling at between 60 and 75. Honorable members, you know how much it costed a few months ago. I am committed to put the shame of hunger behind us once and for all. E okenge mag neno ni cham mag jopur okethore kaluwore gi koth madhi nyime kod chwe e kindeni, Ruto owacho ni piny owacho mare osekelo masinde mag tuoyo bando maromo 100. Yesterday again, the first consignment of the 100 mobile dryers
this House facilitated my administration to buy for use by our farmers. I announced to you yesterday the first consignment of the dryers docked in the country. Additionally, we are enhancing dairy productivity for better farmer returns. The government working with milk processors, and I had a long conversation with them in Nakuru. We are mapping the country to ensure coolers are supplied where they are needed. Ataro kod ngur ewi chenro manyien ma siro jopuonjre mag mbalariany, Ruto opako chenro no kaka yo makende mar golo mbalariany mag piny owacho e midhiero mag gope. The Working Party recommended an overhaul of the existing education funding framework to a variable scholarship and loan model in order to address the financing gap which denied many Kenyans the opportunity to pursue tertiary education in our universities and TVETs, but also created many complications in our universities and institutions of higher learning that by last year, our universities had accumulated debts of close to 60 billion Kenya shillings. Kuom thuolo machielo, jatend piny osingo marakore motegno kod weche mag mibadhi e pacho kae. Ewi mano, ojiwo od bura mondo kadh chik mar chuno apisas mag sirikal yango mwandu mag gi. Ewi chal mar arita, Ruto onyiso jonjore ni gibiro moto e badgi nikech obiro mana yueyo tok tieko gi. I know there are pushbacks from the criminals, but I want to assure the honorable members of this House that we will be unrelenting. And until it is done, it is not done. E mano madhi kelo mor ne rowere mag NYS, piny owacho olando ni atamalo 80 mag jolweny ibiro kawo kowuok kuom rowere mag NYS. Piny owacho bende olando ni kwan mag joma ibiro kawo NYS bende idhi medo nyadiriyo. Ruto bende opako twak madhi nyime e Bomas of Kenya kaka ranyisi makende ni demokrasia mar Kenya osetegno. Kata odoko ni oganda jo Kenya osebedo kanyono sirikal mar Elwala kuom reme bero ngima jo piny, jatend piny Dr. William Ruto e twak mare mokwongo e nyim od bura mamalo odok ne piny owacho mare kendo sungo chenro ma piny owacho mar Kenya Kwanza osegoyo e bwo higa achiel mokalo e sekta mar somo, e sekta mar pur, ka achiel kod dwoko piny gope mane piny Kenya nigo. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Erokamano Nyakristo Owino, nyakora maginyalo oro no pachi kol tenore koda twak mogol koda jatend piny William Ruto e weche mopogore mabende motenore koda dongruok madhi nyime pacho ka. Kawadhi nyime ni jatend kweth mar Azimio Raila Odinga koro nyiero jopiny manokwedo ng'anyo mane ibago koda Azimio ewi pek mar ngima ma sani medo yudhe pacho ka. Raila mane loso kanie limbe mbalariany mar Technical University of Kenya oseyo moko kuom jo Kenya mane othir ni ng'anyo ne kethonegi ohala kowacho ni en notemo kar nyalo mare. Magi timore ka jopuonjre mbalariany no obedo kode giromo oywak ewi pek man ngima e kindeni kendo gibuogo mar biro bago ng'anyo poni sirikal okochiko ite. We are really suffering as students, and we are requesting the government, please, may you please stop all that nonsense and start a consultation so that all the students and all the stakeholders can be consulted concerning the same. Else, we're still going to suffer, and this suffering, I don't see it ending anytime sooner. Do we have the assurance and the guarantee from the government that even when you take these loans and do study under them, will you be able to get a job that will help you clear the loan on time? Do we have that guarantee? Comrades, power. Comrades, power. This is our communication as the student leaders body nationally to the government. That the comrade of the country Kenya is tired. The comrade of the country Kenya is being oppressed. And the comrade of the country Kenya will not keep quiet. Because you cannot keep quiet when it is your time to talk. If those who are saying that demonstrations by Azimio inaharibu biashara yetu, leo wanakuja wanasema baba yuko wapi? Na baba ako kimya. He's not talking. Because they say that demonstrations are destroying our businesses. No, their businesses are being destroyed not by demonstrations, but through taxation.
Sasa mbwa anakula watoto yake. Si mbwa anakula watoto yake. Ramogi paro mopogore opogore medo nyuolre kaluwore koda kaka tend Kenya Kwanza osetiyo ka bende wabiro chiwonu lipot ma kamano sama odonjonwa e yonero makare. Ka kamano wadhi nyime kama doho ma Milimani owito oko boke manyocha gi migawo mar arita mar yango medruok mar nengo bok moko ma jo Kenya kawo kuom sirikal kaka opande kod mamoko. Jopiny kod jotelo ma pacho ka omedo ng'ur ewi okang'no ma sirikal okawo mar medo nengo bok gi medruok maduong' mokalo. Jafwambo mar Walter Nyambaga nigi lerno. En wach manyo ololot kuom jo Kenya kendo piny ru ka ja Kenya Benjamin Magare gi Kenyi ochopo e doho mar pingo wachno. Doho ma Milimani kokalo kuom jang'ad buche Lawrence Mugambi owito oko ripot mar gazetno manyo go chapano kendo ochungo keto e tim ka omenda momedi kuom jopiny. Ka burano ebiro mul kendo tarik 29 dwe mar 11 2023. Motelo mano japiny owuok mager kod sirikal wi omenda medo ni mondo gigol ka gidwaro oboke mochuno kowuok kuom sirikal karanyisi en opande kata oboke mapodho wuoth madhi e pinje ma oko. Ni ID ma yande wakawo nono ni demo mwaparo ngima onego bed mayot demo ma president wamedo ngima ma ok dayud mana san siling 2,000 to kata manyalo tama ot onge kaka inyagolo gimoro 100 to dhi 2,000. Wan kaka jo Homa Bay youth wa Homa Bay watamore parono. An nyaka donga rom kama pok aneno kama idiki dhi apply gi 1,000. Kukum jo od bura mane oyiero mondo mi obed kaka jogo magayo kata tayo chenro mag mondo mi odhi maber to golo paro mane e weche mag otiko kanyakla kod opande ma pachoka ma en Walter Wino ja od bura ma Awendo. Mheshimiwa, wach teka kabisa. To ang'eyo ni geno biro bet, geno pod nitie. Wan kaka joma ni opposition wasetemo kwa dhiro gigi kendo kwa kwedo gik ma sirikal osebedo katimo maricho kaka medo bei, tingo bei malo kata medo pesa ma koro nego beni nwang'o go kipande. Jod bura ma Awendo Walter Wino kod nyawadgi ma Embakasi North Mark Mwenje okone jatend piny William Ruto mondo wit oko paro makamano ka gilero ni gisani usuro bembo jo Kenya. 1,000 for an ID. An ID should be a constitutional right. It should be free, given to everyone. How do you charge people 1,000? I'm so surprised. And you know, in times of this economy, you cannot put prices on such essential items that Kenyans need for their day-to-day operations. To kawuono gima timore en up bottom. Awuoro ka joma ni bottom manyo nego bed ni kata kipande kore miyo gi nono. Ng'ama onge tich, ng'ama koko wuok e college monego bed ni dhi dwaro kipande kata ng'ama koko tiko form monego bed ni yudo kipande nono. Ma samoro kata school fees onge go. Oketi ni kawuono mondo yudo pande nyako chul pesa mang'eny ma kata jonyuol samoro ok nyal yudo. Migawo mar arita kwe kokalo oboke mochwe kogno kod Profesa Kithure Kindiki ogo chapa gazet mar tarik 6 dweni moyango ne jega 18 madwaro pande koro biro chulo shillings 1,000 to ponono pande lwato idwaro mondo mi manyien ja Kenya biro chuno mondo chul maromo shillings 2,000. Oboke mogo chapa bendo leo ni obok mopodhi mag wuodhe madhi pinje ma oko kaka passport nengo ne omedore ka passport man kod ite 34 koro ibiro dwaro ni mondo chul shilling 7,500 kowuok e shilling 4,500 bende passport man kod ite 50 mane chulo shillings 6,000 koro idho nyaka shillings 7,500 passport ma kawaida man kod it 66 mane jo Kenya chulo shillings 7,000 koro medore nyaka shilling 12,500 kopogore kod oboke go mamoko ma bende nie lendo no makata kamano jotelo mag migawo mar arita kwe koro wacho ni ogin godo gadiere ni mar nitiere mantiere kod ng'ikruok e chapango manyogo e oteno. Jagoro mongirore migawo mar weche pinje ma oko Roslyn Njogu ne okwayo jo Kenya ng'wono wi ote malero ni lokruok mogo kore koda ka ja Kenya monyuolo nyathine piny machielo ibiro dwaro ni mondo ti kod shillings 1,000,000 eka nyathine yud puoth mar bedo jo Kenya gi tiende kod gunde. Jod bura wacho ni ma nyalo miyo jo Kenya madwaro thieth kata some pinje ma oko kanyakla kod joket mwandu to kod jo ohala nyalo biro bedo kod pek. Ing'eyo ni nitie joma dhi e puonjruok kata e thieth kata e weche mopogore opogore kata mag ohala oko machuno ni kuonde ma gidhiego nyaka gibed go tiko mar limbe ma iluongo ni passport. To kokaw gigi koro ng'aw bechgi malo nyiso ni kata jowa ma kata pesa mag dhi thiedhruok oko ok ginyalo yudo yo. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Manakana wasingo jotelo mag Azimio la Umoja mane oyuore twak ma jatend piny William Ruto onyiero mokalo twagno magiwacho ni onge gima ber mane wuokie ne jo Kenya.
Kweth mar Kenya Kwanza to puoyo twagno ka jopiny bende ochiwo pachgi. Weche 13 bang' twak mar yawo ayanga od bura, jatend piny William Ruto noduogo kendo mar chopo dwaro mar katiba. Twak mane oriedo gigo ma osetimo kendo ma ochano timo. Kata kamano, kweth mar Azimio ne okiro lwetgi kanyiero ote mane Ruto ochiwo ewi chal mar telo mare. Well, I'm a disappointed man because gikana expect ni mondo wuoe aneno ka okadho gi akadha kata ko mention to wache to ko wache oko tunde chuny wache ingeni gira diera siku bra awacho gini jo Kenya hinyore. Na bedo piny kendo na biro e bunge kenda na wuon mondo abed jawinjo kendo janeno ka Dr. Ruto wuoyo. Anok na dwa ni abscond because ka ng'ato riambo jamiriambo to adwa na winje ko riambo nikech koth dhi goye kamoro. Pile jomiriambo koth goye. Bende adwa ni mondo awachi ni Hustler Fund mane owacho no is a scam. Kanyocha the last time mentioned Rangwe kana penjo jo Rangwe go nito ng'awa e Rangwe chiro kanyo mose yudo Hustler Fund. Okang'e ni jo Rangwe bedo discriminated. Jotelo ma Kenya Kwanza to nopoyo ndi twagno ka giwacho ni oting'o ber lilo kendo onyiso ni Kenya ochomo kama ber. Wei wach mapur kaka wanyiewo chiemo mang'eny ka oko miyo dola mang'eny ma Kenya dhi oko medo kendo kata bei motimo kod ohala. Koro kwayo ji mondo otigi mbolea manchi okeli wacho ni kila ng'ato otim ka kare mondo chiemo bed Kenya kae. Unaona katika mkoa wa Nyanza kuna 9 landing sites ya mambo ya fishery ambayo inaendelea na that is very significant in terms of development and equity across the country. Hata umesikia Coast, umesikia Nyanza, all of the country there is equity in terms of development. Mheshimiwa Rais anajua ya kwamba gharama ya maisha haiko mahali ambapo angetaka iwe, na sio tu kujua, anaelewa na ako na mpango ya jinsi ambavyo anaweza kufanya. Ameongea kuhusu bei, at least bei ya unga, bei ya mahindi imeenda chini kidogo, lakini bado kuna haja ya jitihada ya kuhakikisha kwamba imeenda chini zaidi ya. Kata kamano, Azimio ne wacho ni koweyo chopo thoth singo nitie matin ma inyalo wacho. Wacho gima chiel madong' wach no wacho en ni bura madhi mbele mar riwruok ni oyie mondo dhi mbele. Wan kanye makoro gino nitie ni kamoro joma obete bura no kama Opiyo Wandayi nitie gi Chungwa gi Kalonzo nitie norito wachno mano kende to modong' to gin kaka wawinjoga gik mibitim to poko tim. Patisa nimefurahi rais ameweka wazi na bayana kuwa hiyo ni mazungumzo tu ya ile legislative na policy intervention, haiwezi elekea mambo ya handshake ama mambo ya ile government of national unity. Na vile alisema hivyo, sisi ambao ni wafuasi wake tunataka serikali iwepo na upinzani iwepo. Na jopiny ekidinje mopogore bende nochiwo pachgi e twak ma jatend piny. Nadhani kuna masuala muhimu ambayo yanatatiza mwananchi wa chini na sijaona kweli kama ameguzia kinagaubaga yale mambo ambayo yanamguza mwananchi wa chini kabisa. Mimi kwa kweli nimefuatilia kidogo venye rais ameongea, basi ni sawa, lakini kwa kweli mambo mengi sisi tunaona raia wa kawaida anaumia sana. Anaumia kwa sababu maisha imekuwa ghali sana. Sasa serikali inatuambia kweli wana mipango mizuri na mafuta inaongezeka kila siku. Hii maisha mzuri hii ni gani na mwananchi anateseka namna hii? Twak mare mano kawo thuolo mar achiel od bura mamalo twak mabende nokelo jotelo mag siasa mag kweth ariyo madito e Turka noweyo ka jotelo opogore paro ka kweth to ne ywayo mana koka kore ewi twak mar jatend piny William Ruto. Eric Owenga, Ramogi TV, od bura mamalo, Nairobi. Piny Kenya biro tiyo gi omenda maromo shillings bilion 91 e tero obila madhi keto kwe piny Haiti. Jatend migawo mar arita Kithure Kindiki olero ma e nyim komiti mar od bura marango weche mag arita kwe. Inspekta mar obila Jafet Kome bende ochopo e nyim komiti no kama owacho ni chenro mar tero obila Haiti en gima owinjore otimre kendo Kenya ok onego odigni. It will be foolhardy to expose the country to threats through our engagement in the multilateral or regional programs. To be foolhardy, it's unpatriotic and we cannot go that route. In fact, the infrastructure for our country's fight against serious
and complicated crime is intact. Our counter-terrorism infrastructure is intact. Our infrastructure on the fight against banditry is intact. And there will be no disturbance. In fact, we want to use this occasion to try and even bolster that infrastructure as we engage bilaterally and multilaterally with the friends of Kenya. So rest assured, Senator Dulo, the Joint Committee, and the people of Kenya, that we will not disturb our internal operational capabilities. And let's leave it at that for now. Kawadhie weche mag koth mapek mabedo chue pacho kae ni familia moya omiaboro mae gwenge ma Mororo, Bakuyu, Ziwani, Aluora, Mamadogo e kaunti ma Tana River odong' maonge kuonde jot bang' aora Tana pong' kendo muomo kaluwore gi koth mapek mosebedo ka chue pacho ka. Kaka Lydia Okeo lero, koth mapek no medo kelo midhiere pacho ka thoth apeini e kaunti ma Wajir bende koro ok kadre kaluwore gi report mar riwruok mar Msalaba Makwar mano Kenya Red Cross. Koth mapek mosebedo ka chue gwenge ma pacho ka medo kelo midhiero ka familia mohewo 800 koro dong' maonge kuonde jot bang' aora Tana pong' kendo muomo. Mama na watoto ndio waathirika kabisa kwa sababu maji yametuingilia, tumepoteza vyombo, tumepoteza mali yetu yote na hatuna usaidizi wote. So tunaomba serikali ituangalie, serikali ya county, hasa serikali yetu ya county na serikali kuu ituangalie, sisi tuko kwa shida. Tunaomba tupewe usaidizi, hata chakula. Kuanzia jana sijakula chakula na saa hivi ninakwambia ndio nimetoka kupika hii mchele nyeupe yenye haina mafuta, napelekea watoto wangu wakule. Na pia jana kuna watoto wawili wameenda na maji, 3 wakaokolewa. Hao wawili saa hii nakwambia tumetoka kuwazika. Nyake sechegi familia maromo 100 maulano dare miechgi oseyudo kony koya kuom riwruoge machiwo kony kod mano mar Kenya Red Cross. Tulienda tuka encounter familia ambayo tayari washapoteza mtoto wao. Tulienda kutembelea hiyo familia na tuliwaona, wakatuelezea ile hali ilivyo. Actually hali ni ngumu. So nilikuwa bado naomba watu wa sehemu za huku Mororo, Bakuyu, Sala nzima wazidi kuzingatia hili swala la kwamba watu wahame kutoka kule waliko waje sehemu za juu, manake hii mvua kama tulivyoelezea pale awali ni kwamba hii mvua ni kubwa. Chenro mag wuodhe no bedo gi ng'ikruok bang' apaya ma ya Dubai kadhi Bahati bwa Malodware County ma Turkana kethore kaluwore gi oula mapek mikelo gi kodhno. Tangu mvua imenyesha tumeathirika sana. Maji imesimama kwa biashara, hakuna kazi tunafanya, sisi tuko na watoto, tunaumia. Kuna vile sisi serikali tunataka tusaidie, tutengeneze drainage. Maji imenuka, tena italeta kipindupindu, watu watahara. Kwa hivyo gavana kuja angalia hii street ya Dubai. E kaunti ma Kirinyaga aora Mathiba no pong' muomo kendo rocho chenro mag wuodhe na jodak ma alworano. Riwruok mar Kenya Red Cross oyango ni thoth apeyini okethore kaunti ma Wajir mano miyo gitiyo gi ndek kalapapla e chopo reso familia gwenge madif mantie Wajir South kendo tero negi chiemo kod kony mamoko. Lydia Okeo, Ramogi TV. Gavana Mameru Kawera Mwangaza koro nyalo buonjo bang' tony lwet senators mane ogoyo ombulu mar duoke APC. Kawera ne oresi kod senators mane ogoyo ombulu mar kiro koketho 7 mane MCAs ma kaunti ma Meru oriedonegi ni gin gi ketho ma oromo thule kata thulo Kawera oko. Jopiny kaunti ma Meru ogolo pachgi bang' ka gavana mar kaunti no Kawera Mwangaza nyotony ma oko thichoke APC gi od bura mar Senate. Na makosa ni mambo unasikia watu wanajiita kina Kakobia kina Mithika Lentore ndio wanaletea mama siasa. Wapatie mama time wakaa Nairobi tufanye kazi huku. Nao wale ma MCA walitusaliti kina Karibu na wenzao chao kimotoni. Tunakutana 2027. Viongozi wote wachana mambo ya siasa, tukae kwa umoja na tushirikiane na tutembee kwa njia moja. Sisi wote ni wa Meru, hakuna mtoto wa tumbo ama mgongo, sisi wote ni watoto wa Meru na tukae kwa amani, tupendane na tusiwe na suki ya mambo ya siasa. Senator ifanye justice na hiyo ndio furaha yetu kwa ajili ya ngabana yetu ya Merundi, tuko na amani na ngabana wetu. Nilisikia vibaya sana jana. It was a sad moment kuona for the first time videos zingine zilichezwa hapo kwa Senate za our leaders wenye tuna look up to kama vijana
wenye tumegrow tukionyeshwa kama vijana, wenye tumegrow tukionyeshwa kama example mzuri kwetu sisi kama vijana, juu ni viongozi wetu wakiongea some words, maneno zingine zenye zilituletea aibu sana kwa Kenya mzima, katika hii nchi yote, zikatuaibisha hapa Meru. Sasa tumeshukuru sana Mwenyezi Mungu na Senate kuangalia ukweli, wakakata kesi vyenye inafaa. Sasa tunatarajia maendeleo, hatutaki siasa tena, tunataka maendeleo. Tunangojea mama aendelee na kasi yake, na speed tumechange. Sasa ni 800 km per hour. Kaende kabati. Speed yenyewe tumechange, ilikuwa 500 km per hour, saa hizi ni 800 km per hour. Tunasema serikali ya mama iko imara. Ramogi deka prare kod ang'wen tok sachielo ka wiyo mokwongo e chenro mar ang'ichwelo kabenda neno ka ote omolo kaeri mathoth e mbui mar YouTube. Oscar Odera wacho ni joma ne pamo lwetgi ne Ruto ka wuoyo e bunge be ong'eyo gima jopiny kalo e awuoro. Jeno Siro wacho ni Ramogi ler kendo metero kamano Polika Pokoth wacho ni siru ng'atni ni joge nindo kech. Erokamano Morris Okwany wacho ni piny tek mar adier awuoro Ruto awinjo kantiere buruburu. Dr. Hilary wacho ni Ramogi ni safi Kisii kabeno moso kanyo Ellen Omolo koda John Omolo. Tony Nyateko Ruto pod miyowa mana promises. Jackie Nyarmodi wacho ni Simfros Okinda stoja tuk moyodo hustler funds no is not adding up. How can you get millions then you still ask for a tuk? Mago tuk adiwa. Erokamano nyako Ramogi waring wadhi e chiro waduogi weche mathoth. Jipange na View sasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View sasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki piga *487*3#. Chagua Jipange na View sasa. Kisha chagua video package ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe. Unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na View sasa. Mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 2978. Higni ariyo nyaka ne wachak chenro magwa. Nyasaye osebedo jakorwa. Chenro mar Injili kalo biro iri e alama kende mar goyo erokamano. Wabiro riwore gi jokristo mag Anglican Diocese Mabondo e kanisa mar St. Michael's and All Angels Cathedral mantiere chuny boma Mabondo. Bi mondo wapak Nyasaye kanyakla kochakore sa 12 okinyi nyaka sa 7 odiechieng'. Wana limited company wa chulo tax wa outsource services mag accounts records wa wakano maber nikech emo nyalo ng'iyo godo ni wadhi maber or challenges nitiere. Koro in savings I believe ni osekonyowa timo tijewa gi riembo wala kanyakla. Wach mar thum ne gima nachako chon to noko yot. Chemoko kapo nadhi kate studio ok mi time nikech poking'eri. Koro na wacho ni chieng' moro ka Nyasaye ogwedha nachako wala mara mar timo thum. Ramogi machiegni kendo wadhi nyime koda weche manyien kama riwruok mar lakteche KMPDU oseyo chik mane okal gi sirikal e wi okumba mar thieth ma owinjore otigodo e pacho ka. KMPDU lero ni chikno dhi keto jotich kamarach kaluwore gi pek mar ngima e kindeni. Jakom mar KMPDU Adi Mwachi yango ni dwaro e wi paro makamano mane gichwalo ne komiti mar thieth e od bura ma pacho ka ne obuon ma ok odew.
you cannot promise universal health care when almost 3 million Kenyans will be going to private hospitals, will be going to faith-based hospitals, or will be going to other public hospitals, and they have to sell their properties to access the care. It must come out very clearly that these civil servants with their dependents must be given a comprehensive cover, and if that is not possible, then their medical allowance must be returned forthwith. And that's the demand we are giving to government on that. And we are not just giving that demand because we're going to take also legal address over that, because with the Social Health Insurance Act as it is, it breaches the constitutional requirement at Article 43 and also the collective bargaining agreements of the union and the employer. Wadhi county mamigori kama romo mar jokanyo mag duond bura mar UDA county no mane obagi mar chiwo puonj ewi yiero mar duond bura no madhi timore dwe manyien ne obedo kod ng'ikruok bang' kweth moro temo monjo bura no. Kata kamano jodito mag UDA Migori ne omako chung' ni chenro magi nyaka dhi nyime maonge buok. Jafwambo marwa Juma miyo walerno. E burani ma jokanyo mag UDA mane obagi mar kelo puonj ma otelo yiero mar UDA ma ochan dwe manyien ne kwetin bang' mokuongo ne otemo rocho romone. Na hapa sisi ni serikali. UDA ndio serikali. Ne en ng'wech masaka sa ka bende rakruok ne obede kind moko mojende mane ochopo ma UDA kod ojende mane oriko temo rocho romone. Ne ochuno bila mane okwor mondo koro chiwo rite romone mondo ne oti kod iro magolo pi wang' kaachiel kod lisasi. Ojende ang'wen ne omaki ka itenogi kod keth mar temo rocho romone. Kata bed ni kwe ne tin kendo jogo mane chopo romoni ne osiko mana ka oting'o ng'utgi malo ka girango kuma wasigu nyalo monjogigo. Burani mane otele kod gavana machon Migori Koth Obado ne odhi nyime. Hatutaki vita, hatutakubali kutumiwa na watu wengine ambao tayari wameshiba Party gima ken wang'o to gini nyalo konyigo e gweng'u kaka maendeleo. Ono bedo ka to gibagi moko oko. Ber ni watu wabedo peacefully, gima biro ketho gini en kich kata koth. Jokanyo mag UDA mane ochopo romoni ne oseo jogo mane temo rocho romoni. Ok gin jochambwa to ka giwinjo nwa romo to litnegi ni gidwa biro ketho. Mago nyithindo ma wigi okethore kabisa. Democracy mane jo Kenya fight ne mondo obed gi multi party. Kik wuondwa ni uwacho gimoro gi dhou koni to wagi kama chielo. Multi party jo Kenya nodwaro. Multi party ok en party achiel. En party mola achiel e multi party. Gavana ma Migori Koth Obado ne wacho ne buok magiyudo kawuok kuom moko mojende mane otemo rocho romone koro ok migi luoro kata matin. Lwasi ok rach. Joma undo moke mathin ineno jomoko moliere kod jomoko mage ma pod chendo to gibitamo wadhi wuoth mwadwa dhi. Principle mar multi party dwaro ni chama ka chama bedo gi ogandane, bedo gi joge members. Koro wabe wan kaka UDA members. Ten duond bura mar UDA ne osingo ni yiero mar UDA ma ochan dwe manyien koro idhi time yono makare ka gisingo ni mana jokanyo mag UDA ema dhi gombulu ne jogo magidwaro. Juma, Ramogi TV, Migori. Kawuok Migori wadhi nyaka Siaya bang' kwayo lokruok mag apisas e tesende obila e kaunti no. Jodak ma Central Alego Ward koro miyo obila ndalo 7 mar jiwo weche mag arita kwe e alwora no. Romo mar baraza mar yalo weche arita kwe nyo obedo maliet ma omiyo jatend obila e tesen ma Siaya owuok oko mar bura no. Jafwambo marwa James Okoth miyo waler. Kotelnegi gi MCA margi David Ragen, jopiny medo ywak ne obila kalure gi weche arita kwe ma medo mana kethore. Wach makoro omiyo jodak odak gi luoro. Police wan kodo e gwengewa. Tich buri beni gitiyo giti. Gin tiji gin mana rango mun kuma chwake changa. Kod rango jande ma uso njanga. Wan kaka jo Central shida maduongo kani changa mi use gwen kata njanga. Shida wa maduongo na rita kwe. Nikeche wachopo kama koro mosapaga rio patapargo rio gnus dhano rengo kadhiot kisiluro giman maki. Ragen wacho ni kweth ariyo moseyangi kaka 42 Brothers kod Azimio Brothers osebedo ka chwalo weche maundu kendo kata obedo ni jodak osebedo ka ywak kuom kinde
onge okang' moro amora mar chik mosekao. Giketre grube machiel iluongo ni 42 Brothers, achiel iluongo ni Azimio. Wasebedo ka waloso kod polise kendo wan kaka MCA asebedo kod meeting kod security masiaka kendo ka wacho weche mag arita kwe to onge gima gisetimo. Kotwak e kinde romo ewi wach mar arita kwe e kar ohala maboro kama jakom mar bodaboda Kevin Ouru bende noywak ni monj masate kod kuo mag apiko makoro omedore. Giwacho ni gisechwalo ng'ur kuom kinde to onge okang' ma osekaw e kinde mabende wachore ni jomaundugo jorwak ga lepo bila e kinde maundu. Wan kaka jo Central Alego waonge kwe kaka jo ohala maboro tie group mayo apike junction mapaboro ka girwako uniform ek police. Koro wan be waneno gin police ka konchiel be gin poli gichungi ka traffic ka kichung ka gikaw pikipiki gwacho BS station kin kocho bukingo kike station midhi wasebedo kima wa pikipiki kanyo to wasechiwo ywak ni police to kwaseneno gima timre yo makare so that wasebedo piny kaka jo bodaboda mamondo mi wakaw okang' mar arita marwa nikech wasebedo gi kwe kima wa pikipiki gi wanyiewo gi pesa mang'eny timayowa wadong' ka wachandre wach mar apiko kendo igoyowa. Koro wasechiwo ywak ni OCPD, wasechiwo ywak ni OCS kaachiel kod jatend arita kwe mar alwora to kwaseneno action magikawo. E kinde romono OCS mar Tesendo Bila Masiaya nowuok moweyo burano bang' jopiny kete kagika mondo oler gima omiyo jomaundugo tiyo gi lep obila. Wach makoro omiyo jopiny dwaro ni lok obila duto makar dak ma Alego Usonga kendo chiwo ndalo 7 kende mondo apisas mag arita kwe okaw okenge ma owinjore ewi weche mag arita kwe. Kama kata Raymond Molo winje PS mar Interior OCS ni kod OCPD kod brigade mare owil ogol gi siaka oter gi Baringo kama ntiere jokwe mag dhok mondo mi wabed kod kuo kelo ng'ama chielo mwanyalo tiyo go moyien nyalo konyo ngima mar jopiny ma Alego Usonga mondo mi kik wabed kod tab mawan go mapile gi. James Okoth, Ramogi TV. Ten boma ma Kisumu wuok oko mar siemo jotim tije mag luoko nyamburko e kuonde ma ok opuodhi e bomano. Meneja ma Kisumu Abala Wanga wacho nitie ji ma wuondore ni nitiere yo alano to timo timbe maundu. Ma wacho bang' ka skeche moko mag boma nyo maki e video moro kayo gi thuon dichuo moro e bomano. Jafwambo marwa Millicent Adhiambo ne oloso gi jagono kod ten boma ma Kisumu. E alwora ma Wori House e boma ma Kisumu, picha moro nyomaki kendo landore e mbui kanyiso askeche mag county kayo dichuo moro ma ikenie diere mane ichich godo ni en achiel kuom jogo matimo ohan luoko nyamburko e tok chik kuondego ma ok opuodhi. This is not right. Kane otwak kod Ramogi TV, dichuono kod jowetene ma otiyo godo oyango ni onge ohan luoko nyamburko magitimo kanyo mak mana kwayo tich mar yweyo buru ne weg nyamburko machungo ga nyamburko gi e alworano. Gibiro gi yuda tan gi yuda kabet no yudo ka jomoko yweyo gari. Koro an gi yuda kabet. Seche ma giyuda kabet ni kuma nya bet e kome ma gibiro ka na bet to gi ywaya. Ta penjo gi ni to koro ywaya nang'o. To giduogi ng'isa ni in wadhi to koro gi ywaya tamara koro no kadhi. Ema koro gi ywaya nyaka lam. To town ka wabedo ga ka kwa seche moko ka wadoso biro pa gari ka twakwa gi wanyalo kata ywene gi gari. Koro ng'amo yie miyo waga wanyalo weno kata 50 kata so ka chunyo lor. Koro nyoro to jokanjo no biro chako dawo kodwa gore kodwa gi ywawa elam gi makwa ni nang'omi waluoko geche kata wan ng'iso gi ni wan kwaluok gari wan waywa geche. Ikweyo tend county mondo man kaka nyalo konyo gi manyo tije ka oponi gikwedo tije gi magitimo e alworano. Wan wakwa sirikal mantiere ni mondo okonywa kaka wan jo Kisumu man kai. Gavana Nyong'o nyalo konyowa kata Uron Daktari kata Ojienda. Koro ginyalo manyonwa gimoro mwanyalo timo kopogore gi kwajo gi ywe geche milawa imakwan. To gikonywa mondo wambe wanyalo chako gi kanyo. Wambe wan jo Kenya. Ombi langu ni wale viongozi ambao wanatuona kwa sasa hivi. Tunaomba tu usaidizi. Hapa Sikaosh ni mbali tu pa kupanguzia tu magari. Vumbi tu.
ndio angalau tupate tu lishe yetu ya kila siku. Mondo watimne watigo awene kaka kiwaru kore ka jomoko mabok joluo to ka jakubo kwelo boka kwel an kwelo bakia an atiyo mana kina matin ema dona pidho godo joga ok adwa gimoro ni biro makani yo tingo panga gotieno ok adwa. Kata kamano, maneja mar boma Kisumu, Abala Wanga, to yango ni jogo, gin kweth mani kod wich teko, higni 2 mosekalo, nyaka ne ochak chwalo negi notice mar dar. Kama nyo askacho dhieno, iluongo ni Bank Street. Bank Street kanyo kwa dware car wash. Jogo keto car wash kanyo, for the last 2 years, giseti keto car wash kanyo, to nose kwergi ni giket car wash, giketho ndara. Higa mokalo, no oro polise kanyo, wala askache kanyo, mondo dio chung car wash, magi bagi kite to giyanyo. Asemi yogi nyaka notice ni giwuok kanyo, gichaji, wigi tek wangi tek. Koro, nyoro nywa oro askache mondo dio lor kanyo, gi polise. To gitemre gitako timbe magidwa gokuot. Wanyo wasema kuja ngwen. Total one wamak ji 5. Abala okwayo jopiny mondo migi lwasi makare mar timo tijgi koluore kod chike matayo boma. Tawacho njo city sama askachewa timo tijgi kobiro mondo luongi mondo teri police station ibro mosto kitemo ni resist ko gikite to mano kor wachni gibro tiyo gi excess force. Kisumu en city man gi law gi order kiki tagre ni keto kawo CBD Omolaga Road Jaramogi dinga triangle ne wase di round mwase bet kod gi bura ntie kumonego gidhiye. Magi biro bang' jodak ma Kisumu golo ng'ur kod koko mar kwedo okang' mane askeche mag kaunti no kao mar mako kod ang'enge dichuo moro ka giywaye e apaya gino manoweyo ka lep jagono okengore nono e alwora ma Awori House. Ukijana vibaya, mbona mnatoa ukijana nguo uchi hivi? Hii ni sheria gani ya pande? Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with 0 transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with 0 transaction costs. Wana limited company wa chulo tax wa outsource services mag accounts records wa wakano maber nikech mani yoro ala mwatimo emo nyalo ng'iyo godo ni wadhi maber or challenges nitiere. Next on Shambhala Wanyama. Stop calling me. Thank you, man. Thank you. Say it to my face. Say it to my face. But you know I don't have any land to sell. Think outside the box. What are you doing here? Or a boy even. You know consent doesn't only apply to women. I feel like I've not been a very good mother to you. You'll die alone. The church is broke. I'm not. Shambhala Wanyama. New episodes available every Saturday, only on Viusasa. Machiegni pautu keti maradhula mar nyiri manie boigni 20 Rising Starlets nowuok e pacho ka gwen makawuono motelo ne tuke mag laro thuolo mar dhi World Cup mabiro. Tim no dhi rado gi tim mar Cameroon chieng' Ngeso. Starlets noloyo Angola gonde 10-1 mondo mine gichope rang'iny makamano. Kocha mar Starlets Beldino Dembe nyolando kweth mogik mar jotugo madhi e wuodhno kata kobedo ni jotugo mag Giaboro Masulwe ok dheni mar gitimo penj mar klas 12.
Ramogi kapok watieko weche manyien gi hadhi somo kuom ote mabende wuoro Osodo Weekly Fortune This the Times You Wish nine in abro loko japiny machielo nenore ni kata wach mar keny jo Kenya biro yiero kalore ni bei oidho malo erokamano kanyo Jackie Nyarmodi wacho Cifros News is not news ka siachwa onge Jackie siane nitiere kabende watieko kanyo en ni Ramogi kelonwa news mamit Enokodongo wacho ni Ramogi ler bado main director mara wacho ni sa orumo mar mondo wang'ade gi kanyo kamano mathoth wabiro timo kata wabiro somo sadek e chenro mar Oimorero kamano kuom bedo koda chenro ni nyinga Cifros Okinda jaloko marwa Belinda Adiamo